Ramogi tok yiero mar dwe mar 9 ma okalo, ng'ur moko osechwal e doho ma kwedo duoko go kawachako mane en jalar kom ma Homa Bay. Kawachako Ramogi eni mane en jalar kom mar gavana ma Homa Bay mano Evans Kidero ochwalo ng'ur ne doho kopingo loch mar Gladys Wanga. Kidero kod jalupne Elijah koro dwaro doho mamalo ma Homa Bay mar mondo mi onuo kwano ombulu kendo lande kaka jaloch e komno. Kidero medo ni Buche ne owil ahinya e skunde primar Maringa kod Ongeti kabende wachni nonyiewo joluto ombulu notime kuonde luto ombulu 9. Ramogi kawadhi nyime magin jogo eko mabende koro ochwalo ng'ure do kaluwore koda yiero mabende ne otim. Kawadhi nyime kanyo en ni Polo Tuoma bende oping loch mare. Kabende jalo ero machwalo loch ng'ur machalo kamano wacho ni yiero no ero ne ok otim e yo makare. Jaod bura machon ma Bunyali John Bunyasi bende ochwalo ng'ur ne kopingo loch mar gavana Paul Otuoma mar Busia kowacho ni chochni modhuro ne nitiere e yiero no ero. E kaunti ma Kirinyaga, jalar kom gavana e kaunti no ero mano Wangui Ngirishi bende koro chwalo ng'ure do ka okwedo loch mar Anne Waiguru. Bende Ngirishi wacho ni choch ne odhuro yiero ka wacho ni kwan jogo ombulu ne ohingo jogo eko mabende nondikore kaka jogo ombulu. Kawadhi nyime e ng'ur machielo en jaod bura no ero kata Andrew Maubu kod Samuel Omando ipingo loch mar jaod bura mano Anthony Kibagendi. Kabende iwacho ni yiero ne ni kod chochni ma odhuro kendo gidwaro mondo mi doho owitoko yiero machalo kamano ero. Wadhi nyime kama wayudo ni ng'ur moro chako chwal e doho kaluwore koda kar chung'od bura ma Laikipia East. Kabende iwacho ni IBC ne ok chwalo yiero e yo maler. Bende wacho ne otel e kuonde luto ombulu 100. Kiunjuri notelo e kuonde luto ombulu 91. Doho ne olande kaka jaod bura mar Laikipia East. Wadhi nyime koda weche gieki kabende magi ng'ur ma ochwalie doho mopogore opogore pacho kaeri ma otenore kod yiero mabende ne otim chieng' tarik 9. Ramogi gie sani ni eri wakawo yueyo matin wabiro duogo koda weche mathoth e chenro ni eri.